matimo Mombasa hinyisa ni wantiere gi jafwambo marwa Aoko George mabende oseikore. George, amosi ni misawa Mombasa chionade. En ang'o matimore Mombasa kiny ma kawuono? Erokamano ahinya, wantiere Mombasa kendo Mombasa neno ka wachio maber, chienge mwaneno ka rieny kaendi matek kabisa, lakini en gino mwang'iyo godo. Koro odiochieng' ma kawuono ni wagoyo touch e alap matononoka kata e hall matononoka kuma nitiere jogo manie sekta mar joriemb pikipiki kata boda boda kaachiel kod mago mag tuktuk kuma gibage romo magalamoro mokelo kanyakla joriembo go duto mantiere kadho nam chumbi kaendi mangima mar twak ewi chenro mopogore opogore to chutho mago mag weche mag arita to kaka gin bende onego bedni giritore gin giwegi. To mathoth antiere kaendi gi moko kuom jotende jo boda boda go kata joriemb tuktuk adwa mane ginyiso ni to ang'o momiyo gi amua ni gibag romo ni odiochieng' ma kamaendi kawuono kaendi. Machiegni ahinya chaka gi nyingi. Iluonga ni Samuel Ogutu, jakom mar boda boda maduong' e kaunti ma Mombasa kae. Yes. Ang'o miyo ubago romo ma kama odiochieng' ma kawuono? Yes, kawuono wan kae gi mkutano maduong' mar boda boda karibu 300 ma wawuoyo wach mar safety ma boda boda. Accident ma timore Mombasa kae ma kawo ngima jowa sana kok girwako helmet. Ajali matimore ko ng'ato korwako helmet iyudo ka impact maduong' sana to kelo impact kuom familia mare, kuom jamii na kwa inchi kwa ujumla. Koro kawuono waluongre kae gi kamati joma usikate mambo ya usalama, NTSA, police gi shirika mano kae kawuono ni mondo wagoyo ane wapuonjgi ane wach mar rwako helmet, rwako jacket, rwako safety mondo wakony ngimagi mondo wabed gi ngima maber e barabara karo kae. Nitie report mano gol mana last week mano nyiso ni joriemb boda boda ema kuom jogo matimo masiche mathoth ahinya e apaya e kaunti ni ma Mombasa. Kiani ang'o miyo ma timore to gin okange mage mukawo mar neno ni utieko gik ma kamagi? Okambe makawo en ni meeting bilagi mwatimogi. Koro apango meeting kadhaa ma let us stakeholders te kana chiel to wawuoyo to wapuonjre kich waseneno gini en gima nogo be ni wapuonjre pile ka pile ochalo mo mama yala nyaka yesu chiegni duog ka giwinj ko mono mapango mondo wadhi mbele gi meeting gi kwa mesisha kelo ng'ato kila wahusika te kana chiel mondo wadhi mbele pamoja. Erokamano ahinya. Wayude ng'at machielo machiegni ahinya chaka gi nyingi tinyiswa ni to ang'o miyo masiche mag boda boda pod wayudo ka pod ng'eny king'iyo statistics iyudo ka pod jo boda boda timo masiche mang'eny kata obedo ni romo to ubedo go mang'eny e kinde ka kinde. Chaka gi nyingi. Erokamano. Nyinga iluonga ni Eli Kegode, an chairman ma Nairobi County to kendo denda ni super chairman. Anema achako scheme mar miyo jo boda boda helmet tadwaro ni gibed gi helmet affordable helmet makonyogi because masira mar barabara waselalo joge mag apiko mang'eny to litwa seriously kechin go siepi to kiny be oonge iyudo ni kwa yudo accident kokirwako helmet iyudo ni kilware lam kanyo to wi barore kanyo koro nobiro gino na paro mawacho ni apana nyakwa wahamasisha jogewa mondo rwak helmet kaka Nairobi ase chiwo helmet malaro 17,000 to awacho ni be Mombasa mag nyithindwa wan Kenya achiel abiro Mombasa ka wasechako chiwo helmets. Koro kawuono en mana chiwo helmet gi puonjogi kaka ng'ato nyalo rwako reflector. Iyudo ni gotieno ng'ato ok rwak reflector to reflector nigi maana mare o reflect sama gari be ringo gotieno. Koro wang'isogi ni girwak helmet, girwak reflector, girwak protective gears, gibed e ndara kigidhi wrong side gidhi gi speed ma ginyalo control because yudo ni jomoko kia kaka ginyalo control gidhi speed mo ginyalo control mage makelo masira. Koro watemo ng'isogi nyaka gidhi gi speed ma ginyalo ringo go ma ginyalo control ya. Kong'iyo kinde mokalo nitiere chik mano kuongo keto manene kila jariemb boda boda ne bedo gi helmets ariyo mare gi mar abiria lakini tinde kwa ng'iyo waneno ka gima mar abiria cha tinde onge tinde ng'iyo mana mar jariembo. Is it ni koro ok care about customer ma jogi ting'o? Yes, of course. Thank you kenda duogo erokamano kuom penjo no. Gima timo amiyo gi helmet achiel tangisogi maber ni gimbe gidhi e duka gi nyiewo moro mar customer. Koro mano be watemo sensitize gi mondo gitim ang'o mondo giyud helmet manyalo konyogi be abiria marwa. Gima wadwaro timo wadwa chako sensitization abiria be mondo tim ang'o oyud helmet manyalo konyogi to abiria kidhi idwa kawa pikipiki man gi helmet ariyo jogi nigi helmet ariyo
koro we kawa ni iringa tionge helmet ka en gachiel ma achiel no ine mirwaki kech helmet buro konyi kopo ni masira mar barabara oko iyudo ni en accident gimo mi iluongo ni accident yani opoya poya koro kopoi kane in sawa at least ibro yudo in sawa mathin kamana nyayude jariemb boda benda achiel omiwane pache in ang'o gini mitimo mar neno ni arita mari ni kare to gi mar mteja ni mabendi tingo chakna gi nyingi kwa majina iluonga ni Caltex Omondi ane Nyali constituency Kongoya ward kulingana gi puonj mwamiyo ga joboda boda magwa en ni nyaka irwakri manyisore ni ijaboda boda mokwongo reflector in godo in gi kofia boots irwako manyisore ni igeng'o koyo igeng'o del kama nyalo ridhore e dendi nikech dendi e bodi koro mano gima nyaka ikuongi bed godo ariyo ne mano wanyisoge ni ng'at miting'o cha ok inyal yamini ahinya nikech ok ing'e ni iting'o ng'a koro manyisore ni sama iting'o ng'ato ok ibed abeda oyaye ibedo ng'at motimore nade mong'e ni iting'o ng'at mok ng'ati mar adek gimomiyo seche moko ok wanyal miyo mteja marwa kofia en gimoro achiel kane wachako tuo moro mar covid cha kofia ni ng'ani ok nyal rwako ng'at machielo ok nyal rwako koro mane manomiyo wadogo atimore nade wadogo agole mak mana ni kopo ni ne ni ng'ato nyalo bedo gi kofia ne to onge problem kwa tieko iwacho ga ni nitiere moko kuom jonjore ma bende pondo e tij boda boda ni koro akiani un kaka jokanyo no gin yore mag mutiyogo mag neno ni jogo kata jonjore ok donje kindu mondo mi kik hiny wateja mokwongo kapok idonje stage moro amora kulingana gi kaka wakubwa marwa miyo instruction ma en Samuel Ogutu ambaye ni chairman wa county kosewacho ni ng'at madonje stage nyaka wang'e ni uwuok kanye uwuok e mtamane to mse mar mtano bonge mse mar mta bendo ng'e chief bendo ng'e kae to koka wabiri ang'owa e level mamarwa ma wantiere ni to jok ma wan godo around makanyo no bende nitiere ng'at matamboe ka onge to kwanyal yiene to kopo no yiene timiye 3 month ka ene probation wachunguza nyaka wang'e ni to ng'ane wuok kama chal kama erokamano mana kaka winjo janeno mar Ramogi wantiere kaende gi jokanyo no manie sekta mar boda boda ka gitamo mana nyiso moko kuom chenro magiketo mar neno ni giritore gin giwegi girito boda boda kendo gigaro jogo makidek donjore egi kawuondo ni jonjore kawuondo gin jo boda boda to kare gin jonjore wago tach kaendi kendo wadwa luwo romo makamaendi kendo wabro medo nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kotenore kod romo makama. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.